Kamano nonro dhi nyime mar yango gimane okelo masira mar ndek kalapapla manoluar e kaunti ma Kwale kendo nego ji duto 11 mane nitiere iye. Ripot yango ndege no manoting'o jolimbe 10 noluar mana dakika machuok tok wuok e alap ndege ma Diani kochomo Kichwa Tembo mani Masai Mara. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Masirano otimore kar sari okinyi kama ndege ma otisi ni 5YCCA noluar dakika machuok tok wuok e alap ndege matin ma Diani kochomo Kichwa Tembo manitiere bungle ma Masai Mara. Kweli ni kwamba nilikuwa ndani ya nyumba, lakini walioona hiyo ndege wameniambia kwamba ilikuwa chini chini kwanza hii sehemu mpaka ikafika kule kwetu, alafu ndio ikarudi. Mimi sikuiona na hata kwa niuliza rangi yake sitokuambia kwa sababu mmeona bati tu moja nyeupe na maandishi pia yameteketea. En masira manotimore bungu Matsimba Golini ya Luora Mamatuga County Makwale kino mako jodak maluora ni Gibuo. Tulipofika pale tukaona ni moto tu unawaka, tukajaribu kuzunguka sehemu zote, tumepata wenzetu nyama zao ziko juu ya miti. Kilichotokea paka ikalipua ndege siwezi hadithi tena, lakini tumepata vitu vidogo kama pasipoti 2 na vitambulisho. Ni imani yangu kwamba wale wahusika watapata way forward ni wakina nani na wanatoka wapi. Chenro magtemo yudo bethe ringrejo mano yudo masirani ne okonya golemo kalore kod chal marach mar aluora gi koth mosebedo ka chue chakre ne masirano timre. Jagoro mongirore migao mar arita e pacho ka Bello Kipsang kod migao mar yore wuoth manolimo kar masirano osingo ni safar mag ndeke pacho ka ni kare. All of us who are here, we would want to send our deepest condolences to the families of those who lost their lives in this accident. 11 of the persons who are in the plane all perished in the accident. And as for the details of those who are in the plane, I think also it will be appropriate once all the information that is of the persons who are in the plane has been adequately collected and confirmed, then is released. But for now we can only talk of numbers that there were 11 persons in the equipment in the plane, and we have lost all the 11. Kambi mar Mombasa Air Safari ma ewuon ndege ni mano yudo masira osingo matio kanya chiel gi sirikal temo nono gimano olwaro ndege no kosingo bende masira anyuola mowito jogegi. Nyaka samane wadhi e yamo chenro mag reso ringrego ne pok ochakore. Simpros Okinda, Ramogi TV.